Wabiro lose weche masia juba manyien. Kaka kamanya koro mujo iko ni koro Suba Churchil ntiere kodwa ka angwa duogo bende studio kamoro dhi nyime koda wendo montiere godo kae mano Daktari Fred Ogola antiere kode kanyo yo Zoom ka antiere kanyo kod Suba Churchil mano kowuok kanyo county ma Homa Bay okinyi ma kawuono machiegni ahinya Jajakach ma kawuono ntiere county ma Homa Bay kendo machiegni rupiny okinyi ma kawuono watu wake wada nono higni auchiel mag Nuruddin Haji una achiel kuom jogo in kaka jal makendo ratiro mag oganda bende riwruoge mopogore opogore gi jalo weche mag telo bende kendo ane mane ler ibiro paro Nuruddin Haji higni auchiel gi yo machalo nade Suba mokwongo wadwa wacho ni Nuruddin Haji bedo ne director mar public prosecution e donjo ne sirikal Nuruddin Haji nyaka ne tiek university no donje e dara mar police miluongo ni National Intelligence Service mane oidho ngas mochopo kiwango mar deputy director mar NIS koro nekech idwoke NIS wan wachako go e kogno ndalo mane deputy director mar NIS kendo kaka wan jogo ma joriwruok mag oganda wawacho ni Nuruddin Haji king'iyo malong'o tijene mosetiyo te kano pok obedo DPP ka en NIS gik moko notimore magalagala inyalo paro ndalo mane terrorist monjo Kenya okinyi godhiambo wawacho ni ndalo mane nitiere attack manotimore Westgate Mall higa mar 2013 attacks manotimore Mpeketoni higa mar 2014 inyalo paro attacks motimore Garissa University College higa mar 2015 inyalo paro Nairobi Dusit D2 complex attack motimore Bachiro Mokanyo higa mar 2019 magi gik manotimore monj manotimore Kenya ka ndalo mane Nuruddin Haji ni deputy director to wacho ni ok nene na deputy director ene manochung ne weche manyalo bedo ni jomoko pango mondo hiny Kenya iluongo ni gi kisungu ni organized criminal attacks koro terrorism gi acts mag terrorism gi wawacho ni notimore ndalo no kendo ka iduoge ng'iyo malongo nitiere moko matindo tindo ma be noluore gi wach jo waundugo ma be wuok e piny motenore gi Kenya miluongo ni Somalia king'iyo tarik 14 dwe mar Disemba dwe mar 12 higa mar 2013 nitiere hand grenade manowite minibus Isili chieng'no ma ji 4 owito ngimagi ma ji 36 nohinyore kichaki dhi higa mar 2014 wawacho ni tarik 14 dwe mar 3 jomoko nitie terrorist ariyo jowaundu moko ariyo manoyudi gi koting'o improvised bomb oting'o bombe piny mar Mombasa tarik 19 dwe mar 3 higa mar 2014 polise moko ma jo Kenya ka okawo gari mopak opak gari makare noting'o materials miloso go bomb including plastic miloso go bomb tarik 9 dwe mar 4 higa mar 2014 duke mewacho ni ne romo 12 dala mar Nairobi city kabwana ka noyude ni nitiere johala moko mane support terrorism koro wawacho ni ka Nuruddin Haji manotelo ne weche madil gi terrorism to ndalo gi emane gigi otimore ma jo Kenya wacho ni inyalo paro ni former senator manosenindo Tieno Kajwang' chieng' moro wacho ni baba while you were away odiochieng' kodiochieng' nitiere bom nikech ne timore okinyi godhiambo koro wawacho ni ka ng'ani
ema nochung' ne idara mane ng'iyo onego rit Kenya mondo Kenya kik yud gine masira ilagi. To ng'ani koro iduoko mondo tel ne kanyo. Wawacho ni king'iyo CV mare ndalo mane deputy director weche mag rito Kenya gi weche mag mane timoregi, wawacho ni CV no ok ber. Kidoke ka koro Haji koro en DPP, onge gimoro malong'o minya wacho ni Haji no achieve, nikech ka in director mar prosecution to wacho ni I secured, nikech in mi direct prosecution, na secure the conviction e case makama motwe jok makama jok makama notwe nikech ane mana direct idara mar prosecution. Tiyudo ni Haji achiel ni emobokore cases ma ene manopuodho mondo tere doho. Ing'eni onge ng'ama inyalo tere doho machak yaone mashtaka madonjine ka ok gino kale lwet director mar public prosecution. Cases makoro nyicha Haji obokore gologi, en owuon Haji achiel ni emano opuodho ni cases gi nigi evidence moromo mondo tere doho, nikech CID osetimo uchunguzi, jite osekelo evidence, exhibit nitie, kato bokore ogolo cases, to cases mogolo gi te gin cases momako jogo minyalo wach ni joma dito e sirikal mar Kenya Kwanza masani. Koro wan kaka joriwruok mag oganda wacho ni ka Haji achiel ni ema nopuodho cases gi mondo tere doho, ka en gadieri ni cases gi nigi evidence moromo, ere kaka kal koro loch loko lwedo ae sirikal mar Uhuru kato duoge mar Ruto, to joruto gi te mane nigi cases mamoko corruption, moko gin kuo mag pesa mag jopiny gi mwandu mag jopiny. Koka Nurdin Haji ni ofwenyo ni evidence manore lion kanotero jogi e court nine okoroma ahinya. Emomiyo wacho ni Haji onge CV moro minyalo wach malong'o, minyalo wach ni o deserve mondo bed promoted, nikech position modhiecha is more senior than DPP. In government ranks they may look the same, but it is senior, it is sensitive, more complex, is going to be in charge of idara hotel. Made wawacho ni kangato director mar public prosecution to kori dwa tere mondo bed jaduong' motelo ne National Intelligence Service. Intelligence ema sirikal moramora, obed ma Kenya ka, obed ma Uganda, obed ma America, obed mar piny moramora Europe kocha. Tiyogo mondo ota piny, nikech onge sirikal minyalo riti ka sirikal ok ong'eyo gima jok morito go paro, gimora mar tungni moro manyalo wuok. Koro wacho ni Nurdin Haji kanyicha director mar public prosecution, kata tiyo kanyakla gi director mar CID notami. Yet position modhiye ni dwaro ni gitiyo machiegni gi Inspector General of Police gi director mar CID. Koro wacho ni ka CID mane tiyogo cha en lweny okinyi gine magidwokore. Hapa ni unjofuambo gi keyo ne ugo mana kambi ka Haji, nekech lweny mane nitie kind Haji gi director mar prosecution. Koro wacho ni position midwa tere Haji dwaro closer collaboration, kwa wacho gi dho ngere, between migepe mochung' ne security Kenya mangima, dwaro closer collaboration gi military. Ke jo military kabe nigi police, they are used to defend piny gine manyalo aoko, kinyo moro manyalo aoko ma inyo jo Kenya. Kuro wacho ni nekech Haji okose nyiso ranyisi maber no nyalo tiyo gi migepe moko mag sirikal. Wan kaka joriwruok mag jopiny kanyicha wayudo thuolo makende mondo wago kogno Nurdin Haji, nyicha wacho ni kae to Nurdin Haji oyudo 2 kuom 10. Emomiyo wanyicha wagolo dho mwawacho ni ok wan gadieri gi kendo wakweda ahinya wach mar walo Nurdin Haji
kaka director mar public prosecution. Wadwa ni make kanyo kamana ya Suba Churchil. Mabeni bende kaka nomiye ariyo wi 10 tiende nango. Waduogo bang' yuyo maka osani bono mi dakika 10 moduogo kanyo mondo mi wadongo e wiye kanyo waduogo watiego wan ka koda Dr. Fredo Gola kachel koda ka Suba Churchil oture kodwa yor Zoom kae no mabe ukinyi maka uno mondo mi okonwa ni ento onene yo machalo nade ka kora waduogo mondo mi okaw wach mogik e tok motiere sani kikiti mabor cheno mar mbako romo amaru piny ka oyueyo masani kiki di mabor ikete mara Ramogi TV.